Ya karibu sana iwacho wacha show kaka wuono wan ka gi wasani ma timo thumbe mag Ohangla ma bende ong'ere sana e gwenge mag Ugis. Kiwinjo nying mar Boi Owaka tapa ni ng'eyo ng'ama kawuono wan gi studio ka. Kapok wawach mang'eny aboyo wuotho gi wendo ni wakuongo introduce himself. Nicholas Omondi kata Omondi Jaringa. Kamano. Aboyo jopiny winje duondi. Odiochieng' ma kawuono goyo erokamano ahinya kuom chopo e studio. Mokwongo arwako jokoyugi te kuom semiya support machopo kama antiere kawuono. Kapok awacho mang'eny, nyinga ma jopiny ong'eyo iluongo ni Boi Owaka kata Boi Owaka. Othum kasebache mang'eny ahinya. Kaok kamano, jo studio inyalo. Koro Boi Owaka nichako timo thum mar Ohangla ni karang'o kata nidonje wer kiwero wende aina mage? Ok an ka nadonje wer. Nadonje wer kapod an e skul. E klas 5 noyuda atwe kupni ewi mapera moro ne wan go. Achako kamano kogik e skul sa games kama man sa 9. Bende napango decks kendo ne an gi jobunde na, ne an gi japa maloso mana dala. Ne ji gona kendo nawer. Nanyalo ng'ado gate matin sama na gi 200. Ni ng'ado gate e skul? Nang'ado gate e skul kendo jopuonj be ne chula. Nikech ne gimor gi tijani. To inde ni be niwero Ohangla koso niwero wende aina mage? Inde no achako thum gi thum moro maratome sifa. Mawero ni ber aweno momiyo guok olonyo kodi. Mane kama koro thum odonjo e remba kabisa. Kendo thum no nawero kabisa ndalo no. Nawero ka an gi girlfriend be miluongo ni Aweno. Koro mae mane mi moral mar wero Aweno ni sana? Koro gino ne miya moral mar wero Aweno sana. Aweno ni ne un gi skul achiel ni? Aweno ne wan gi skul achiel to nainge gi klas achiel. Koro nawere sana, sama were jopuonj be nodhi omor gi gini, jo sikul be odhi omor gi gini. Koro na imiya room moro achiel to koro ang'ado gate. Ang'ado gate kamoro 2020 moro 10. Koro Boi Owaka nyaka 200. Boi Owaka tok kisechako go thum e skul. Ka koro iwuok e skul ere kaka ni kelo donjo koro e thume ma oko ni donje tie ng'a ka koro iwuok e skul? Ng'ama ni kuongo gocho go mokwongo? Kaluwore gi juogi mar thum, nochuna mondo adhi awuoth Ugis gi tienda nyaka Kisumu. Kana awuotho Ugis gi tienda nyaka Kisumu, nachopo to kama nachope nayudo jothumbe madongo mane ok nyal rwaka kapenjo ka ni tich onge, kapenjo ka ni tich onge. Mano kaka jathum mane gini kinyalo Daudi Jamigori, Barak Ndogo, ng'ato no Mondi Jachega kod Onyiego Kamareny. Onyiego Kamareny to koro duogo rwaka thum koneno talent na. Koro Onyiego Kamareny ni mane kuongo gocho go mokwongo? Onyiego Kamareny ne en kaka ja keyboard. To kana koro na agombo thum, to agombo ajawer. Nokawa motera ir jathum moni Barak Ndogo. Barak Ndogo ne makwongo gocho go mokwongo e ngimana. Ka ibedo chokora Kisumu. Onyiso ni kiwuok dala ichopo Kisumu yudo ka ngima tek mikwongo ibedo chokora ndalo mana jothumbe gi pok orwaki? Akwongo abedo chokora gimoro dweche 2, dweche 3. Ma nawuok nadak Nyalenda, ne wan gi kamoro kanyo kiosk kamoro kanyo ma ji noweyo. To kanyo tadhi achiemo lwang'ni hotel Kisumu. Mwalo piny dho nam. Nachulo siling 20 kata 40 timiya chiemo ma ji osechamo dong' ka. Bang' mane koro Boi Owaka kidonjo ir Barak Ndogo ni donjo kaka jawer koso kaka jatim ang'o? Chieng' mana donjo kod Barak Ndogo nadonjo kotera gi ng'ato nonyiewo Kamarenya
notera kaka jawer. Kane Barak Ndogo miya wer, mana paro nawer e skul maber cha. Nodhi ogoya nome. Idhi wer Awino? Ne ok awer Awino. Iwero machielo. But nawero thum mana paro na nyalo wer maber, maneno uma basement. Notama. Moduogo kao mic e lweta. Mabang'e oduogo ka ongeng'. Koseduogo ka ongeng', koro abedo kanyo. But nabedo kathagora Kisumu nikech ne an chokora. Koro wer bodhi otami. To wer bodhi otama. To kaduogo kendo miya mana siling 10. Kigo ongeng'oni otieno te? Otieno te. Waloro saa 5. Tichula siling 10. Samoro 20. Chieng' manochula mang'eny kabisa. Ne en 60. Mano nochula maber. Koro naduogo ang'iyo ni kare maisha mar thum ni be nawene maber. Kare koro tek kama. Nochuna mondo awuogi kendo Kisumo mana gi tienda. Koro aduogo Koyugiwa. Naduogo Koyugiwa. Kane achopo Ahero Junction, to jagweng'wa moro kar nonena to gone mama na simu. Mama na ema nobiro kawa Ahero Junction kanyo kaka duogo Oyugis. Kane koro adonjo e thum maber, ma koro achako wach mar thum ma nyaka sani pok aaye. Puonja gi ng'ato nayuto wuo Nyasuba. Ayuto wuo Nyasuba ni emonyisa ni thum iluwo kama, to thum bedo kama, to thum dhine Ayuto ni koro duogo puonjoru go Yugis ka? Koro ayuto ni waduogo wapuonjre go Yugis ka, ka ba moro ni Kayoya. Wapuonjre ga yuto ka. Wapuonjre ga yuto ka. Ndalo noyudo ka asenyaka we thum cha machaka duogo loso pikipiki ka. Koro chako juogi chako chon nyaka dog metho. Ma we loso piko koro adok ira yuto. Mana yuto puonja weche mag thum. Moro miyo kawuono koro agoche.